Moko kuom jokanyo e bunge la wananchi e alwora ma Nyanza okwayo kuku mar duond bura mar ODM mondo oru luongo romo mar kweyo liet mar siasa makoro nenre e duond burano kaka yo mar tego duond bura mar ODM. Gimedo ni mutni e duond burano nyiso dok chien e demokrasia kendo koso luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga ma giwacho ni nitiere kod lony mararieya kod rieko matelo manyalo tayo duond burano kadhi nyime. E kindeno ne gikwayo jakom mar duol makelo kanyakla jood bura duto mag ODM ma kaluo James Nyikal mondo oluong bura mapiyo mar manyo yore mag kelo kwe kinde e kindgi motelo ne manyo jokanyo mag ODM mamoko e piny Kenya mangima. Bunge te mane oyier gi party mar ODM man gi koko malaro telo malo. Awinjo ni kingpin, kingpin onge ka. Gima nitie ka en leadership. Jopiny dwaro services. Ging'inwa ni gik mane broad based to oketo e agenda ka. Bende gitimre makare kose ok otimore. Onge gima wanyalo bargain godo gi party mar UDA ka wadhi ka wakere. Omiyo wa call for unity ma serious e party marwa mar ODM. Kaka jochama mar ODM wanyalo kwayo wan kaka bunge la wananchi ni en high time jotelo we duokore e liete. En high time jotelo we duokore e baraza moko mag chief gi kuonde mimadhe busa. Jotelo gin jogo moluor. Instead of convincing our people to follow our chama, unu confused our followers. Gimomiyo wawuoyo kawuono ni all chairmans mag county within stronghold mag ODM ok nyal luongo press nikech gin kod luoro. Gikia ni kiwuoyo tidhi chwanyo ng'a kata idhi moro ng'a e within ODM. Wakwayo telo mar Nyikal mar jotelo moyier kaka jakom mar duol motelo ne jowa manoyier e Luoland ni mae thuolo midwa ne leadership mare kaluwore kod telo manoyiere mondo otel ne jowa kaka jakom duol. Kendo achako akwayo jotelo mag kanisni duto te ni mae thuolo ma wadwa neno go tendgi kaka jokanisa ni bende gineno kapo ni koko nitie to gin ang'o ma ginyalo timo mondo kwe obede e wach mar telo mar party mar ODM moluor Odungi Randa. Ni mae thuolo monego koro wanego tendi mondo iluong jotelo mar Luo moyieri mana e bwo chama moloyo kichako gi jowa ma joluo aeto idhi e leadership marwa mana.